Tim mar Kenya Sports Authority kidieny mar Nyeri gi yawuoyi noyudo duoko maber e tuke mag okapu lig maduong' pachoka mano Bagelap Manyayo Gymnasium. Nyidendi ma KPA noloyo tim mar Anu Panthers points 61-17. Jatugo Natalie Akinyi gi Aminata Samaseku nobedo jotugo masulwe ne tim mar KPA bang' loyo points 9 ng'ato ka ng'ato e kwota adek mokwongo. E kwota mogik tich nobedo mayot ne KPA bang' loyo Anu points 11-9. E kidieny mar yawuoyi tim mar KPA noloyo tim mar Anu Wolfpack points 68-52. Tim mar Wolfpack noyudo nyaka e dakika mogik e kwota mar 4 ne giyudo loch makamano. Koth nosechok kendo noweyogi ka giteng'o lewni. Everything we worked on, none of it the players executed. Just the players simply froze. They're not following instructions, they're not listening to what I was telling them. Everything that could have gone wrong went wrong. Tulikuwa tumejitayarisha vizuri, wachezaji wamejitolea vizuri na wamecheza kulingana na vile tulikuwa tumepanga. So hizi game za mwanzo kidogo wa rahisi, na expect kuwa na game